title deeds magwa. Ilero kanyo makarenya. We asoma ni moko kuom ote ma joneno magwa medo chwalonwa kokalo yorewa mag tudruok duto mabende wa nyisi ni nyalo tudri kodwa odiochieng' ma kawuono namba mar 33600 kaachiel kod Facebook kacha kama wantiere live. Ote ma kamago kinyalo ketna achiel kachiel mar mondo mi asom gi. Wawinjane ni jogo manenowa to wacho nang'o kotudore koda thuon wach ma watwake odiochieng' ma kawuono. Ka bende Desi wacho kanyo ne yawre uru kanyo Joyce an Desi ka wuok game. Apenjo kama dhako mar ariyo be oyiene bedo gi oboke mar keny kata kama nokil noseleronwa kanyo yo makare. Ote machielo mano mar janeno wacho ka ni lo ok onego omi joma mine. A woman can leave the first man and marry another man. There again she can get a land. So who between the man and the woman is the loser? Kata kamano mano bende okil Winnie oseleronwa yo makare kanyo kong'isa ni kiwuoke keny kidhi kama chielo to rights mag lo makoni rumo duto. Aya, ote machielo janeno moro bende wacho kanyo ni yawa ka chuori otho to kayuoche gi riembi kendo kawo lopi to bende ok gidwa ng'eyo ni nyithindo biro dak kanye. In-laws jochiende ka owadgi otho. Mano wach malit ahinya. James Oricho bende wacho ka ni aparo ni miyo nyiri lo biro tamo gi dhi tedo to dhako maonge dichuo en incomplete. Aya, mago mana paro mag joneno magwa. Ojal Atieno bende wacho kanyo ni erokamano Ramogi TV mar discussion ni. Wacho ka ni this is a very sensitive and some of us have suffered in this kind of setting and notion that a girl child cannot inherit her father's properties including land. Wacho kae ni I am the only surviving daughter of my father and yet the community and relatives have frustrated me a lot in terms of my rightful inheritance. Owacho ka ni joluo onego we fuoni. Nyithindo manyiri onego yud lo mana ka en ema oneno ni oweyone gi lo kamano. Owacho ka ni the world is changing and we need to embrace these changes. Awinjo malit. Ka bende owacho kanyo na winjo malit kaneno jomoko ka wuoyo ka kwedo wachni. Aya, Nyarobila bende wacho ka ni mosna jatelo Honorable Fatuma Mohamed nitiere chiliela mawuok Awendo mayuoche ne omayo lo to lo nie nying chuore. Koro shida ni en title deed ne ogwenyore ne jaode e sama ne otuo kapok owito ngimane. Sach wacho ni lo mar chuore to anyuola odagi ni mano lop wuod owadgi. How can this widow be helped get a new title deed? Ukweli mond liete winjo maleta. Haya, mano ote mabende okil montere godo Winnie biro duoko na keni Winnie oduoknwa penjo mogikno mabende ochwal kanyo kod Nyarobila. Ka bende wacho ka ni nitiere kaka title deed nogwenyore ane chiliel moro to koro nyaka sani ang'o monyalo timo mar mondo mi oyud title deed kata bedo ni wuon pare magoro noselal godo to search wacho ni lo adiera nitiere e nying chuore. Winnie ka intiere Kilgoris. Gima onyalo timo ka onyalo konye to search sama otimo succession e court to search ema bedo attached e kaka documents manyiso ni ng'ani en wuon lo. Inyalo kelo title deed to title deed no en title ma fake but searching en a true reflection of the records from the lands office. Koro sama odhi e court onyalo dhi kaka naselero mokuongo odhi ka chief ondikne barua mar introduction letter okawo death certificate mar mosenindo kaito olos consent ma iloso nego kill kosetero gi to ket petition e court. Koseketo petition e court to gino dhi bedo gazetted within the first 30 days. Kosebedo gazetted to inyalo miye temporary grant. Gimiluongo ni temporary grant. Oboke mokuongo manyiso ni wasechako succession kendo in the meantime an administrator anyalo maybe konyo timo achiel kuom ariyo anyalo bedo gi wach e wach lobni. To kosetiyo gi mano koseyudo grant mokuongo no ma orito for confirmation to nyalo dhi go ka lands office to ng'isgi ni yawa anto ane jaod mosenindo to title olal succession asechako. Succession ok bi dwaro title odwaro search kende lakini sama osetieko succession kotero grant to lands office tibiro nyise ni to kelwa title mondo wabar lo.
Koro sama pod orito succession ne dhi mbele, odhi ka lands office gi oboke manyiso ni en administrator awaiting confirmation ni, to koro okitero complaint kacha report ka police, odhi wacho ni title nolal, ne nie nying ng'ama kama, lakini koro an administrator marito, kaito okawo obi namba no, to dhi go ka lands, to dhi report ka lands, to ka the lands nigi procedure mag replace go title deed molal. Gidhi gitimo gazettement, girito for some months, kaito koro title deed manyien inyalo losi korito succession. Kotieko succession, to koro joka nyalo wilo title deed duogo e nyinge. Haya, ageno